ne dwaro to koro do gi public interest supersede gi kiduogo e gine ne wach Nyanza ni to miwa dhano ang'wen represent counties kote igolo counties ma Kisii ma oke ango bi ka endi nyaka ne Kenya no uri gi pauchel gi wiye mokalo ma assistant ministers ipogo based on geography iwinjo Homa Bay osebedo mana gi ministers ariyo to gima important en ni bende ginala kata ndalo kanu chande mo ine miyawa gi seche te gima important ming'iyo ga ka bedo ga important long time begin align gi gik ma ji pare kwe en adieri makiko wuondre ni gima ito tomano 2022 oshop ji mang'eny ne weyo ni telo ne mane waparo koro shop machal kamano bedo ga gi thuolo mar ji mondo realign koro en ratiro mar jowa mondo opogre odhi kuonde ma gidwa dhiye en ratiro ma katiba be mogolo ni mondo ng'ato kaw political stand an shidana en kaw stand ga yany and now rather disagree gi ng'ato who disease kati support of Ruto kati support of Raila kaki dwaro support gi respect koro shida en ni siasa ma Nyanza samoro nigi turbulence adaparo nitiere some immaturity mar jo ODM nikech gimbe gi threatened aito maturity mar jo wabedo defect nikech gimbe gi defect ga yany koro I hope ni wabro bedo gi thuolo mondo wabed gi conversation mama chwa wajogo wate anyikora mogo wate ng'amno lungo ng'ato Homa Bay kata Kisumu kata Siaya kata Migori onge nyuol mo kanyo mane thuolo ruikwa so wadwaro ni jotelo kata ka disagree to gibed gi respect agombo ma thuolo aseno ka Azimio potego agombo ni Azimio bed gi self reflection en achiel wacho ni no kwal kura it's one thing inyalo wacho. It's another thing wacho ni